Miche gi miche mag oganda Luo pod wuok oko mayudo chenro mar ndikruok opande e chenro mitayo gi tend arita kokalo kuom apisi mar jagoro maduong' Laktar Raymond Omolo. Jogweng' mag Got Kokech e kachung' od bura ma Homa Bay Town nowuok kar romgi mar yudo chenro ma kamae ka thoth jogo mane owuok oko noting'o bende rowere, mine, jodongo kaachiel gi mamoko. Chenro ma kamae dhi nyime ka jogo manotwag gi Ramogi TV odwoko erokamano ne tend migawo mar arita, ahinya to jagoro maduong' Laktar Raymond Omolo kuom paro oganda maonge gi nyalo. Gilero ni gisebedo gi pek mar yudo chenro mag sirikal nikech onge mar opande, gino makelo negi fuong'ruok maduong' mokalo. Amora ahinya odiochieng' ma kawuono mwanwang'o kipande Got Kokech Center ka. Amora ahinya nikech wachni osechanda, kaka dhi Homa Bay osetama. Tayudo kipande kawuono kani machiegni. Chenro ni ber sawa sawa kendo en chenro mamuol ma wakawe mos ma onge wach moro. Agoyo erokamano kana jotendwa manobiro mamiyowa kipande kawuono. Amora ahinya to mogik tagone jatendwa Raymond erokamano kuom kelonwa kipande machiegni nikech nosetamo mondo wadhi wamanye town. To wanwang'e kawuono e center ka. Agoyo erokamano maduong'.